Kaunti ma Kisumu ema pod otelo e landruok mamalo mag kute mag ayaki kiluwe kod Nairobi. Homa Bay mayande namba 2 e lipot mar higa 2022 koro biro e namba 3. Ma en kaluwore kod lipot mar duol mar National Syndemic Disease Control Council. Chutho lokruok makare oneno kipimo kod lipot mar higa mokalo ka kwan joma nigi kute mag ayaki odok piny nyaka ji milion 1.38 kipimo kod higa mokalo kama oganda milion 1.44 ne nitie kod tuoni. Kamano bende thoe mikelo kod kute mag ayaki bende odok piny. Kane otelo ne nyasi mar ringo odiochieng' kute mag ayaki e piny ngima e kaunti ma Meru, jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha osingo ni okumba manyien mar thieth biro konyo e gayo kendo tayo chenro mag kedo gi kute mag ayaki. Piny Kenya noriwre kod piny ngima e dhialo odiochieng' kedo gi kute mag ayaki ka nyasi maduong' nobagi e kaunti ma Meru. Counties mamoko bende ne ok odong' chien e bago nyasino ka thor mar wach higani en nywako oganda e lweny kedo kod kute mag ayaki. Kaluwore kod lipot mar duol mar National Syndemic Disease Control Council, jokenya maromo milion 1.4 odak kod kute mag ayaki, manyiso ni landruok kute mag ayaki odok piny kipimo kod higa mokalo. Lipodno bende yango ni ji mohewo 18,000 nowito ngimagi ne tuoni e higa mokalo. Kaunti ma Kisumu ema pod otelo e landruok mag kute ayaki ka oganda mohewo 128,000 odak gi kutego. Iluwe machiegni kod Nairobi kama ji 124,609 nigi kute mag ayaki. Homa Bay sani nie namba 3 kod jotuo 120,600. Kaunti ma Siaya, Migori, Nakuru, Mombasa, Kakamega, Kiambu kod Kisii luwogi kaka gipangoreno. Mine motelo e gamo kute manyien mag ayaki higani ka kwan mine 12,558 ogamo tuono. Joma chuo mogamo kute mag ayaki higani gin ji 5,122 ka nyithindo gin 4,474. Tuna lose so many children to AIDS because wamama wanafikiria walipimwa wakaenda, lakini father akapea mother, mother akapea child during breastfeeding. Kaunti ma Nairobi emotelo e kwan mamalo mogamo tuoni higani kiluwe kod kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Nakuru kaeto Siaya. Kane olose nyasi mar ringo odiochieng' kute mag ayaki e kaunti ma Meru, jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha osingo ni okumba manyien mar thieth biro konyo e gayo kendo tayo jotuo man kod kute mag ayaki. For me as a minister, my joy lies in seeing the many people living with HIV living a normal life. And that's why, with the instructions of the President himself, we have ensured that we deliver universal health coverage. Kaunti ma Kisumu opuoyo okenge ma gisegoyo momiyo kwan joma odak gi ayaki odok piny e kind higani kod higa mokalo. Lweny mager mar kedo kod kute mag ayaki koro ket ne rowere. Magi sama wawuoyogo ni wayudo ka wan mana gi dhano 1,230 ma noyudo HIV e higa achiel mokalo. Mano tiende ni nyiso ranyisi maber ni wasebedo kwatiyo matek kendo jopiny bende oseritore ka giwinjo puonj mawuok kuomwa mondo mi gigeng' tuoni. Kata kamano pod waneno ka tuoni pod landore ahinya kuom rowere kata jogo matindo. Wayudo ka atamalo maduong' wuok kuomgi. Wayudo ka dhano maromo 700 e Kisumu County mago rowere mane oyudo HIV. Mano nyiso ni nitie gima ok dhi maber. Kuom jokenya modak kod kute mag ayaki, atamalo 96 nie thieth. Ka jogo mapok ong'e chal margi kod mapok ochako thieth, ijiwo mondo ochopi e ute thieth kendo rang chal maggi. Apisas mag arita e kaunti ma Siaya osingo